Od bura ochako ayanga chenro mar dayo dho ji manyocha ne owal gi jatend piny William Ruto e lemo mar bedo jogoro mongirore e migepe mopogore opogore. Dr. Raymond Omolo odadhoge ne lemo mar jagoro mongirore e migawo mar arita kwe ka komiti mar omenda bende ne odayo dho Dr. Chris Kiprop manyocha ne owal e migawo mar omenda. Walter Nyambaga ne oluwo wachni kendo omiwa mathoth kaka chenro notimore. E chenro mar dayo dho jogoro mongirore kaka yor piedho gi lemo mopogore opogore mane opodnegi kod jatend piny William Ruto. Dr. Raymond Omolo mogwel lemo mar arita kwe ochopo nyim kamiti mar arita kwe kod chenro mag piny owacho e kama ne orakore kod penjo matek ndwara ahinya to mamulo kaka rach mar arita kwe rochore pachoka. Our officers are not properly equipped to perform their functions. Now, new administrative units have been put up which have not been operationalized, and the primary reason around this is on budget constraints. And indicatively, there is need for a budget of in excess of 7 billion to be able to operationalize the new administrative units. But this will also go to deal with helping to equip the officers so that then they're able to function. Jakom kamitino Gabriel Togoyo e kod jo od bura bende ne dwaro ng'eyo kaka Raymond Omolo nyalo rakore kod njore e tieko tuke magoyo punda kata betting e kod kaka inyalo los lwasi makare ne chife e tiyo kod jopiny kanyakla kod piny owacho. I think the previous guys, although we are not condemning them, they were running that office with hubris. They had very little regard for Parliament. And yet, like you rightly said, Parliament is where actually the budget is made, where a lot of matters or issues of concern to Kenyans is approved. Maybe your take in terms of how you are likely to work with Parliament. There is a process that has to be followed to set up new administrative units, beginning with the participation by the public or the people in those specific administrative units, making a demand for it. And the whole point that informs creation of administrative units is for service delivery to the people. Esechogo kamiti mar od bura marango weche mag omenda odio Chris Kipto ka ithunge kod penjo mar kete ler e kedo kod hola ma piny Kenya holo duoko chien budget kod kaka piny owacho tiyo kod omenda. So we can't talk of subsidizing oil because that will mean we are subsidizing a foreign country. So can you make exception to that policy of production, yes, consumption, no? I think the issue of wastage will be addressed. The issue of corruption, I think, is a separate matter. But of course, it's a matter also that we have tried to work on in our own ministries to make sure that we pursue anti-corruption strategies. And we have EACC working with us. Jakom kamiti mar thieth David Kosing e kod lange odunyore kod Peter Tum mar thieth kage dwaro lere wi yore mag tieko ng'anyo mag lakteche kod gedo mag ute thieth mokwamo. The 5 health system elements that fail, or more if you can identify, how would you, one, in general terms, address them as a health manager in general? Most doctors are specialized, and particularly those who are working in government health facilities. And we are saying, why would one county having 4 oncologists, for lack of a good example, want to keep those oncologists in that county? Jima moko mabende odadho gi lemo mag jogoro mongirore oting'o Julius Betok e migawo mar chwalo tije ne jopiny kanyakla kod James Muhati mar uchumi e kind mamoko. Wawuoyo maber, wawacho weche mang'eny maluwore gi gik ma anyalo timo kopo ni gitimore nade gi wala or gi confirm welo mane President Owal. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Panel Building.